mondo rangi ahinya ute mag thieth mabende nitiere kor gwenge kaka bende gitiyo. David Olo mawuok e gwenge eko mag Manywanda Sub County ma Seme County ma Kisumu konero wacho ni Sirkand County ma Kisumu onego kete nyime weche mag chiwo thieth moloyo weche eko mamoko. Gikwayo gavana ma konoero Ngire Anyang' Nyong'o otem matek oneni jogo eko modak e kor gwenge yudo thieth kaka owinjore, ka giwacho ni kuom thuolo malach mosekalo jodak ma Manywanda konoero kosebedo ka yudo thieth kaka owinjore kaluwore ni nitiere nok mag yedhe kod nok mag lakteche e od thieth ma Manywanda Sub County ma Seme konoero. Joma mine ywa kabisa ka giwacho ni ka gibiro Manywanda to samoro inyalo ng'isgi ni sapodi, to ka gichopo e tie ka gisewuok oko mar gate to gipo ka gikonyre oko kanyo maonge kata sister kata daktari moro monenogi. Mar ariyo bende nitie joma oseyudo tabu, manitie mama moro manyocha biro konyre to nikech ne ok oyudo dakteche moromo, kwa bahati mbaya nokonyre to tho, obleed manyako tho. Koro mano bende wantiego, mama no be pok oiki. Mar adek nitie richo to nitie ber bende, kama koro Manywanda ber ga ahinya manye mine wuoye kawacho en mana kar family planning, kanyo to ne onge wach. Manyalo wacho en ni hospital marwa ma Manywanda ka ema wuoye nikech kama antie osebedo ka ok en hospital ma function maber. Mokwongo dakteche mantiere Manywanda tin ma ok nyal serve Manywanda, nikech Manywanda hospital en sub county hospital. To kama Manywanda sub county hospital konyo duong'. Kachaka kanyo antiere wach mar yath. Yath hospital mar Manywanda onge gimiluongo ni yath. Nitiere yedhe matindo tindo ma ng'ama miyo nyalo bet go kata mane ot. Gimoro kaka Panadol ok inyal wacho ni ema mondo bede hospital te. Nego bed ni nitiere yedhe manyalo konyo ji. And here's a case makidhi hospital to gima wang'eyo en ni idhi pimi corona, ipimi HIV, after HIV idhi indiko ni card, idhi e lab, koa kanyo giminyisi en idhi ng'iewo yath. The bigger picture, health service delivery, the demand is outweighing the resources mantie sani. Achiel kuomgi mobedo pressed ahinya en wach mar personnel, healthcare personnel, jogo jothieth, jogo mathietho. Nikech wauguzi tin to joma dwa thieth ng'eny. Koro nitie pressure from both sides. Nitie joma dwa kony to joma konyogi tin. To joma konyogi be koro bedo demoralized nikech there's a lot of pressure on them, resources be tin. Gima duong' be machendo en wach health drugs. Drugs either or there's wawacho na onge okuchopo kata kantie to tin, koro nitie ywak maduong' ahinya. Tapani ng'eny ne bedo related gi koro kaka weche osebedo kawuok e kimulo wach KEMSA nationally. Koro mano gimwaneno nationally cha gi gima timore e piny bedo manifested a need mar jopiny ka kwayo ni mondo lokruok obedi nikech nitie achich e weche mag yath. To kapo dwar mane e county noero ma Kisumu ni od twech ma Koriaga koro ing'iyo ahinya kata oketne nyong'ong kaluwore kod medruok kwan mag joma gamo tuo mar COVID-19 e county ma Kisumu. Commissioner e county ma Kisumu manero Mikai Josephine Ouko owacho ni okenge makare oseketi mar geng'o landruok tuo mar corona e od twech, kowacho ni ibiro tim pim ne achije kapok otwegi kata kapok otergi kata gidonjo od twech noero. Koloso kod ute fwambo kanyakla kod kata kina bende ne gin kod gavana ma county ma konoero Anyang' Nyong'o, Mikai Ouko wacho ni okenge makamago eko biro duoko chien kwan joma gamo tuo ni eri kono. Korka Kor Ngire Anyang' Nyong'o to wacho ni nyaka gi sani eri ji maromo 495 osegamo tuo mar COVID-19, ka bende owacho ni tend piny owacho mare pod biro tiyo kod chike manoketi kendo ringre joma otho kata chike go eko mabendo nywando kanyakla ni ringre joma otho biro mana tieko seche 24 kende mochari
to bang'e ikawgi kendo ikogi ka ji maromo 12 kata ka ji maromo 200 kende ema ibiro chiwnegi thuolo mar chopo e nyasi mag iko e kind chike mamoko mathoth ma bende migawo mar thieth oketo ne konyo e geng'o landruok tuo mar COVID-19. Governor, and thank you also for the question. What we are doing at the police station is that we, together with the public health officers, those people, the remandees are actually tested. And it takes about 1 day for the results to come out. And as we're waiting for the results, we realized that that is when the transmission goes on within the cells. And when it comes to Kodiaga, all the inmates who are actually taken there are taken to an isolation ward first. They are tested, and once the results come in, that is when they are moved now to the respective areas where they're supposed to be locked up. We noticed there was a lapse, but we have already taken care of that. And as it is now from 49, the numbers have now come down. So we are already in control of that. Thank you. Latest statistics from the Ministry of Health show that to date, a total of 495 COVID-19 cases have been confirmed across Kisumu County to date. As of today, 495 people have been proved to be COVID-19 positive in our county. We have so far recorded 8 deaths, and I pray to God that we don't record more. And in order not to record more, we must observe the COVID-19 protocols that were clearly reaffirmed by the President in his address. Out of the total confirmed COVID-19 cases, 431 or 87% are from community transmissions. In other words, we are no longer talking about truck drivers coming from Mombasa or from Busia. 87% of transmissions are within our communities. In Ahero, in Seme, in Moroni, in Nyando, in Kajulu, in Andingopanga. The county government officials, the county, sub-county, wards, locations, and villages are under firm instructions from myself and the county commissioner to ensure the COVID-19 safety guidelines are followed. 2, bodies removed from mortuaries must be buried within 48 hours, and only a maximum of 200 people are allowed to attend such ceremonies. 3, mortuaries are not, and I repeat, not allowed to store bodies brought from outside for more than 48 hours. Janana Lolwe TV giweche kwa bele timana Lora counties makaluo waburo dheyo matin kaita banga duoko dweche gweko mag ohala ka Kristo wino biro chiwo na weche gweko mag tuke mesa maradek kikidhi mabor.